Nyikwa Ramogi aneno ka thap ki koro chuo chieng' kaendi. Jama cha oyiech ma Birhan ok nya nyalo. Nyicha dhi go Birhan mok ber ber. Lakini koro wabro neno kaka odhi dhi mbele. An nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Janyakach. Deno Ombija Taya nyakwar guok ocha pesa. Bang'e wabro go mbaka gi Professor Peter Wanyande ma en ng'at ma en jalony mar josiasa. Bang' Madaraka Day ni gik moko mang'eny notimore. Jatend piny Kenya nowacho ni nitiere kaka onego bed ni iloro yore mag mibadhi mondo mi Kenya odongre, nyaka gibed gi ji mantiere kanyo matiyo maler. Wabiro penje ni ang'o manotimore nikech jalup jatend piny Kenya William Ruto be nok omi thuolo mar wuoyo. Mano nyiso nang'o e weche mag siasa ka koro ndalo 69 kende modong'. Lakini kapok wadonjo e mago te, magi e weche manyien ma wan go. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta otelo ne oganda ma jo-Kenya e nyasi mar 59 mar Madaraka. Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years. Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ogoyo debe ne dongruok ma oyango ni osetimore e bwo telo mare. Jalup jatend piny Kenya William Ruto ne ok oyudo thuolo mar loso kata rwako jatend piny Kenya e nyasi mar Madaraka Uhuru Garden. Warwaki e chenro marwa ni nyikwa Ramogi dwaher winjo pachi 2 3 6 0 0 inyalo nyisa nyingi gi kuma inenowa godo mondo inyisa pachi e story te tem wadhigo kodu kaendi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada wadhi mbele ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta notelo ne oganda jo Kenya e nyasi mar Madaraka manobagi e alap ma Uhuru Gardens nyasino mar 59 ne en mano mogik mar Uhuru Kenyatta kaka jatend Kenya kaka Lydia Okeyo lero Uhuru otiyo kod nyasino e puoyo telo mare. Saa 5 okinyi, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta noomone lap ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi mar telo ne oganda jo Kenya nyasi mar Madaraka. Jatend piny notiyo kod thuolono mar simo taya e wi weche moko mosebedo kawachore ni onge dongruok malong'o mosebedo e tielo mare mar ariyo mar telo ahinya to nyaka ne gimosre gi jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. We have tripled the wealth of our nation from a GDP of 4.5 trillion in 2013 to close to 13 trillion today. Kaka achiel kuom yore mag nyayo dongruok e pacho ka, jatend piny Kenya nolero ni apeyni madongo moselos e pacho ka osenyayo gero uchumi ma thurka kendo ma oseketo Kenya e ong'ala manyime e pinje mag Afrika man gi lony mar dongruok manyasani. Have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market. Years later, what started off being called the Lunatic Express by cynics converted a swamp called Nairobi into a mega city that is today one of the top 5 cities on the African continent. We have transformed our country 1 kilometer at a time. Nokawo thuolo mar puoyo okenge ma osegoyo mar siro tend joma mine ka ochiwo ranyisi mar mine manie tend migepe to kod bede migepe mamoko koriwo koda ka mago mar doho. One thing that I am truly proud of is how we have built women leadership and expanded their fields of participation. Jatend